Pesa bodok ne jomong'e gimitimo ang'o? Itimo gi Gitimo pesa. godo. Adiera makende nyamore. Ang'e ni wach ma kama bende in mane ikolo matin. Adwa ni mondo ajoin Charles gi Rachel e gima giwacho ni ne waa mabor kaka oganda. At independence ne wan in charge of almost everything. Kane idhi e siasa to ne en Oginga Odinga to gi Tom Mboya. Kane idhi e professionals, ineno kaka senior na Charles osewacho ni ne wan gi professionals manotelo e all sectors. Kane idhi e ohala to niyudo ni joluo be mane jo ohala motegno. Iwacho ni Kenyatta nokwongo neno kaka jopiny nyalo riwore mondo otim ohala kobiro limo Jaramogi e duka ma Maseno mar Luo Thrift and Trading Corporation. And kanyo ema nosume rieko manodok go ma gichako Gema. Tiyudo ka over the years wasedok piny e opportunity manie sirikal, wasebedo ni dhier marwa osemedore moloyo ogendni moko and so on and so forth. So wan jo Israel ndalo moko kane ochopo kamoro niluongo ni ginene ni kane giduogo gichopo Jerusalem bang' lweny mane gigore gi jo Palestine, to ne giwacho ni ne ng'ato ne nitie ni Moshe Dayan nowacho ni, "We have reached the holy of the holiest, the holiest of the holy places of Israel, never to depart again." And the truth ni pok gia kanyo nyaka ni. So for joluo, we have reached kama ne wantie in 1963 ni jowa nie sirikal, omiwa treasury, omiwa energy, wan gi PS ma internal security and then other key opportunities. Gima watim en ni wamed mana sikore e sirikal. Gima wanyalo yudo mwatero ne jothurwa sani, watem mondo wayud mondo water ne jothurwa sani. But kik ng'ato wuondwa ni wachak wawuog e sirikal ni wadhi laro telo gi oko. Wasetemo laro telo gi oko higni mang'eny to osetamore. Nitie wach moro iwacho ga ni ka Jaramogi nowuok e telo to kokalo Nyakach to yudo wuod wuon kere. To wuod wuon kere openje ni to Jaramogi mibiro ni ni wuok e telo to bi biro ibiro gi bunde ni a bunde awene Kenyatta, to bi biro gi bengi maduong' ni bengi be awene Kenyatta. To ni ah, Jaramogi iluto joluo e nam ataro. To nam ataro no wasebete kuom higni 50. Wayudo thuolo mar donjo ma, kama pesa nitie, ma bengi maduong' nitie cha e treasury, ng'ato ema nitie kama bunde ma internal security nitie, jowa ema nitie. Kata bed matek manade ni kata jolang'o ema diwe President William Ruto, to joluo ok onego weye. Wan ema wabiro siko kode, en ema wabiro ng'ado kode loka cha, en ema chieng' e tiende ka e ema wuod luo moro kata nyaluo moro chieng' ne dongi madonje telo. Nikech ang'e ni penjo maduong' ma ng'ato nyalo bedo godo ni kata bed ni wantiere gi jotelo madito ma kamago, ang'e ni gin jotelo mago ma serve nation, wacho ni piny Kenya, wan kaka joluo kapo nono ni ok wayudo kata mana pok moro amora, mano nyiso nang'o?